TV. En fungruok ne jopiny e chula ma Mageta e kar chung' od bura ma Bondo bang' piny owacho chwalonegi chenro maonge chudo mar kawo opande kod ndikruok kaka jolut ombulu. Kaka Steve Biko lero, dayo ma jahigni 71 bende nolidho mochopo e dho wath ma Sika e chula ma Mageta mar yudo opande, kolero ni nengo mar yudo opande manyocha oidho kaachiel kod bor mar kuonde yudo opande loka Usenge gin moko kuom midhiero mosemone yudo opande higni go duto, gino mabende osemone yudo omenda jodongo kod chenro mar thieth. Okinyi mang'ich e dho wath ma Sika e chula ma Mageta, jopiny noyoro mar kawo opande kod ndikruok kaka jolut ombulu, gino mane itimo maonge chudo kokalo kuom migawo mar arita maiye. Kae, Herina Oko, dayo ma jahiga 71 kendo osedak e ngimane duto maonge opande, bende nomolo. Aoko lero ni bor mar yudo opande, loka Usenge kod nengo mar yudo opande e kinde machon gin gigo mosemone yudo opande. Jahiga 71. Onge opande, asedwaro, osetema nwang'o, to osetama yudo. Koro awinjo ni koni, koro ema biro mondo ka giyie mondo gimiya. Osebedo kod midhiero mar yudo chenro mag sirkal kaka omenda jodongo kaachiel kod yore mag thieth kokalo kumba mar thieth mar SHA. Atho athoya nikech aonge opande mayudo yath gi pesa, kata thieth mar SHA ok ayudi nikech aonge kipande. Opogore kod Heri Naoko, jaduong' Peter Otieno ma jahigni 52 bende nochopo kae kowacho ni yore mag lupo nomiyo budho e piny libamba ma Uganda maonge kata opande. Diesel pok nakawo ga Uganda, mana dwa lal aming'a nyocha kaduogo Kenya ka. Masana an gi karibu dweche 6. An ajalego. Asedak kaonge opande. Nakawo mokwongo to ne owang' e ot. Koro natem manyo, asetemo naoro to ok chopna e yo makare. Bas dak bende adak e yo ma ok oriere. Ma an gi nyikwayo to kaka konygi to onge. Koro muya duto to nie e lweta nikech ka onge mtambulisho to aonge otiko. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita maiye koro okelo chenro mar kawo opande kanyakla kod ndikruok ombulu kae. Jopiny mane oyuoro puoyo okang' makamano mar chwalo chenro mag sirkal machiegni kodgi. ID koro giyudo nono, wan e island, aparo ni kaka island, kiwuok e island kidhi e lowo motwo tek nikech means of transport bende tek. Koro sani to be nikech okelnegi island kae, koro gikawo ID ka en free, onge gimoro amora ma i-charge, en free of charge, gikawo ID no free, to osekonyowa nikech kata sani ni wantiere gi jok ma moti ma elderly ma pok nyocha okawo ID. Gikwayo jodak ma chula ma Mageta mosebedo kod midhiero mar yudo chenro mag piny owacho loka Usenge mondo oti kod thuolono mar kawo opande kod ombulu e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero mabiro kendo mar konyogi e yudo chenro mamoko kaka mag thieth. Wan gi geno nikech samoro ID biro ga to ko ID obiro to ok duog piyo, but mae to ber nikech within 1 week kendo waduogo kwakelo negi IDs go kuma gintiere mok gi move ka gia ka gidhi e lowo motwo. Kaka an abiro mar mondo mi achek ni be an e system mar kura. Koro amor ahinya gi wachno. Kale midhiero mopogore mar manyo chenro mag sirkal e loka motwo ma Usenge kuom higni buora, moko kuom jodak ma Sika e chula ma Mageta koro onyiso mor margi bang' piny owacho kelnegi chenro mar ndikruok kaka jolut ombulu kaachiel kod kawo opande e chula ma Mageta kae. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Sirkal pod medo chiwo thuolo ne jogo ma onge